Maok tinne Jopuonjre 100 mag skund sekondar mar yawuoyi mar Rapogi ochwal e osiptal ma Migori Referral bang' muoche mar athung'a mager mong'ere kaka Influenza. Japuonj maduong' mar skundno Erastus Nyagwa okone athung'ano osemiyo jopuonjre 2 noketi osiptal maombo kama gidhi nyime gi yude thieth. Nyagwa osingo ni gitimo mar kar tekregi mar neno ni gikedo kod athung'ano kaka rito ler mar kuonde nindo koda kama jopuonjre go somoe ka okwayo tend sikunde mamoko mondo mi obed akicha mar neno ni gigeng'o muoch mar athung'ano e sikundegi. On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and hard cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. As you are aware that there is an outbreak of influenza as a viral. That's why we had to take note of the precautions that we can do.